wakaw mana yueyo masani matin ahinya kae to ka wasekaw yueyo ndo waduogo nyime mondo mi wadhi mbele ka gi twak mano godo achiel kachiel. Mbalariany nigi jotije mopogore opogore Nyakwara Mogejwang', kendo en ng'anyo mabende timore sani. Sama walose ni ng'anyo mag jopuonj mbalariany osechako kendo gidhi mbele. Mano odiochieng' manyoro kane ng'anyo makama ochakre Nyakwara Mogejwang' bang' rem chopo kare korka sirkal dwaro mane gidwaro kata mane gikete kogno. Mano miwacho kanyo ni en CBA margi mar 2012 kod abich. Mano 2012-2025 CBA. Romo mantie kar kae Nyakwara Mogejwang' en mano maoda piny ne odiochieng' makawuono ni to piny Kenya ochomo kanye kotenore kod wechegi mag somo, to jopuonj mbalariany kata jotije gi mantiere mbalariany gin ang'o ma gidwaro ahinya e kindegi. Wang'e maber ni gigi duto mondo chop kare wantiere kae kod welo mapile ka pile medo nononwa kendo wamedo kolo godo sigeni machalo kama. Ng'anyo ni katimre Nyakwara Mogejwang' onge chenro mag somo madhi nyime e kuonde tiegruok gi duto. Mano kama wabede kae kod welo achiel kachiel mar mondo mi gikonwa neni piny Kenya to chung' e yo machal nade. Nyaka sani singo ma ichiwo to chop kare bende ntiere geno mora mora mantiere kar ka. To gibiro e ng'anyo e kinde ma ne gichungo ng'anyo gi jumbe mokadho, jumbe madhi 4. Mano kama wantiere kar kae. Kendo kawuono walayudo thuolo mar twak kod jotelo ma ochung' ne mbalariany gi e mbalariany mopogore opogore pacho ka mondo mi gikonwa ni gin to ang'o ma gidwaro kaka jopuonj, kaka jotelo mag UASU. Sirkal oremo gi kanye to jopuonjre ochung' kama chal nade kinde ma jopuonj onge e sikul kata onge e klas. Mano kama gintiere. Magi ok atim kenda Nyakwara Mogejwang', atime achiel kachiel kae kod welo mabende adhi miyo thuolo mondo miyo moswa counties duto magintiere. E county ma Kisumu antiere kanyo kod Dr. Onyango Stephen ma en japuonj kendo en jakanyo. Mano kwa nene achiel kachiel e county ma Kisumu en jagoro mar UASU bade Mama Seno University. Oyawre japuonj kendo machiegni Ramogi TV okinyi makawuono. Daktari, kinyalo winjowa okinyi makawuono uchiew nade county ma Kisumu arwaki machiegni e twak. Chal kagima oko yudo e makare waloso weche mag tudruok kae to bang'e wabukoni kani waluwo e yo machal nade. Machielo Nyakwara Mogejwang', wadhi ane county ma Mombasa antie kanyo kod japuonj profesa ngire Josiah Odalo mabende wantie godo achiel kachiel kar ka. Oyawre kendo machiegni kadho wath nam chumbi ka diponi kanye kama nitie okinyi makoro nyalo kono to chiwo yo machal nade machiegni. Erokamano Ramogi. An nyinga Maguge Josiah Odalo. An jagoro mar UASU branch mar State University of Mombasa. Amosu kweuru oganda ma Jokaramogi. Erokamano ahinya. Ang'eni kuomi kanyo wadhi yudo thuolo mano mar range achiel kachiel. Mano ngire Josiah Odalo mantiere mbalariany no mano mar TUM, mano Technical University of Mombasa, ka wadhi bedo ka achiel kachiel. Ka wachako twak makama dano winj duond jagoro maduong' mar UASU kaiti konwa ni en ang'o matimore kar ka e sekta maru ma untiere. En ang'o hie madwarore kata monego bed ni timo e kinde mantiere achiedh nadegi e sekta mar somo. Wawinjane kaka noloso odiochieng' manyoro kane ng'anyo ni chako tielo. If you thought that UASU members would not go on strike, why are lecture halls empty? Why are lecture halls empty? Now go and teach them. Hey, go and teach them. Hey. You can't cheat them. Go and teach them now. Hey, we have refused to go to class. Go and teach them. When dons will be satisfied, the strikes will end. I didn't put strike in the Constitution of Kenya. It is a right under Article 41. I didn't put it. I will call the strike any day, any time.
winjo kanyo ng'anyo ni nyaluoge kamoro amora kama nitie achiel kachiel. Japuonj man Kisumu ma Maseno University, Dr. Onyango Stephen, korikona ni nyalo winja yo makare kendo kinyalo mana muso gando kinyi makono ka wachako twak kama nitiere chal mag weche mag ng'anyo mag jopuonj machiegni. Erokamano ahinya. Mae kakisewacho an Dr. Onyango Stephen, an jagoro mar UASU Maseno University. Amor duogo e studio ka kendo kawuono. Naparo ni kane aduogo to koro nwabiro ni pesa no ochul kaka ne wawacho last time, to sirikal ni otamore bedo jo adieri. Erokamano ahinya kendo aikora ne twak ma kawuono. Erokamano ahinya. Yena mondo mi achako dikene county ma Kisumu, en ng'anyo mabiro bang' kama chielo ne osechungi. En ang'o mano kethore e gigi duto osebedo kuromo kod jotendu madongo? En ang'o mano kethore ma koro kawuono chako dok e ndara uonge klas? Ing'eni kane wachungo ng'anyo dwe mokalo tarik 26 ne wan gi iluongo ni return to work formula, yani winjruok kaka gimwadhi timo tok chungo ng'anyo. To nwatimo mano kata pesa pok ne gichulo, nikech ne wang'iyo maslahi mar nyithindo nwaketo mbele, to nwaparo ni ma sirikal maka osewacho gimoro to biro timo. Koro sirikal poko ochopo winjruok mane watimo, emomiyo koro ne wadok e ng'anyo. Kendo wang'i to ok wadog e klas nyaka koro gichul pesa kaka ne giwacho. Koro gine mapok gichopo winjruok mane watimo kodgi. And winjruok maduong' wawinjore ni medo wa msara mar e kinde atamalo 7% nyaka 10%. To ma wabedo piny ma giloso pes monengo chulugo. Koro ka sama nwapani pesa onengo be ni biro to gichako kelonwa weche mane onge. Koro amacho ni hapana, mae wang' ni ok nyalre. Emiyo koro wane ng'anyo kendo wang' ni iwa wang' kabisa, ok wadhi dok chien, koro nyaka gichudi. Erokamano. Akele twaka Professor Josiah Odalo ka en mar TUM mondo mwawinjane achiel kachiel ni to en paro mane mantiere kar kae japuonj kod japuonjre kinde mantiere ni jopuonj ni oko, jopuonjre ni sikul moko piny ochamo ni ne gichom kanye ng'anyo makama. Nen geno ni sirikal di chopo gi kare, to sani geno dipo ni oduone mi udok oko? Erokamano kendo mana kaka ngire Steve Onyango oseluwo, wasibedo kwa wabede twak gi sirikal kidinyo mopogore opogore. Wang'eyo maler ni nowachiwo strike notice 11 kane ndalo abiriyo kalo nwadhi e strike 18, to bang' wuoyo gi kidinyo mopogore opogore mek sirikal go ero nwachope e winjruok tarik 26 dwe mar 9. To kano be e winjruok niendi nwandikore ongirimiti mawacho ni kodok e klas to bang' ndalo matin kane chako dwe mar 10 kama onego bed nosemiwa salary manyien, ni dhi miwa salary kidinyo mopogore opogore. Joma ni malo ka wan kama ndi mnambus negi atamalo 7 kende, to joma ni piny nikech ne kidinyo mokalo migi matin ne sikalo yien ni miyo piny 10 tamalo 10 kuom gima gitamo sani. To bang' mondo onjore kendo ni ngima dhi malo higa ka higa, ma sirikal noyie ni kwaloso kaka dhi chul jopuonj mbalariany ni dhi migi atamalo 4 higa ka higa, nikech king'iyo kidinyo mar ng'ato ka ng'ato nitie kidinyo 12 ma ng'ato donge ka dhi higa ka higa, koro imiye nyongesa mar mshahara higa ka higa. To kaluwore gi wuoyo mositamore, sirikal oloko pache ni koro ok ginyal dhi kaka ne komiti mane giloso kendgi nowacho mogolo pesa mondo bed ni chulo jopuonj. Koro gibiro gi tables manyien ma kuma giago kwa ng'eyo, gibiro tables manyien ma ng'ama sign onge, to nwakawo time ma gimi mana gi chair meeting Machakos University
mwabiro gi kaka idhi chul gini kalore ga return to work no wach. Koro midhiero ni endi emomiyo wan kaka jopuonj university wawuok oko wawe puonjo. En gima lit ahinya ni jomosomo kama endi olok go mana nduru oko mar class kabedo class mondo olos nyithindo to magi nikech mana sirikal odagi timo to mawinjore. E gigi duto kama gintiere achiel kachiel kendo ilere e yo makare, japuonjre bedo kama chal nade? Japuonj Josiah. Erokamano. Iwacho ga ni ka jope ariyo gore to lum magichung'ne mahinyore, ok en gima ber ahinya ni nyithindo mwapuonjo, nyithindo mwatiego, nyithindo madwano bedo kaka wan kale kinde matek kama. Kuom adieri chakre nyoro kane wachako ng'anyo madhi mbeleni, kiwuotho universities te 38 ma Kenya sani gima dhi mbele onge, nyithindo ne oko, klas onge, to wan ka jopuonj wawinjore sana kaka Roka endi teknolojia Mombasa ka nwang'iso jopuonjwa ni gin magri nyithindo pile ging'is nyithindo gimomiyo wagomo nyithindo sani ging'eyo. They are very much well informed. No gima ging'e matimo Kenya masani. Koro wang'iso gi ni unyisgi uru mondo ging'e tabo mano kaka jopuonj ok ni nerowa mondo gibedo kwa class to ginonjore kendo ni ka gomo ni orumo wabiro temo matek mondo ni puonjogi ok okalo moko puonjgi ema ni nyalo yware matin nikech koro ndalo moko okalo. Koro universities be nyaka bine ni mondo gimedwa thuolo mondo nyithindo giro puonjo kowinjore, nikech iwacho ni nyathi kipuonjo nitie period mondo bine gikawe class kapok gitimo penj kata kapok gidhi industrial attachment kata kapok gi graduate. Koro wamiyo mana mijing'o ni ma Kenya gi moko be kuomgi biro bedo professor ka wan mambo wang'eyo ni kama wantie ni kaka wagore mondo wayud towns mabeyo ok marwa kendwa. Gibe chimo ka gibedo professors, gibedo doctors, gibedo lecturers, gibedo do thuolo kanitie pesa mang'enya chulgi mochimo yo, pesa maginyalo dakgo mana kaka jomoko, pesa manyalo chulo fee na nyithindgi. Sani ng'eyo maler joka janam ni gima tek sani endi wan gi fee matek university ma kaka jomoko thagore kanyono ero beka professor be thagore mondo nyithindgi osom. Koro en mana jiwo nyithindo ni kigiluor ni bukethore, but ko sirikal kata kuno wacho ni giyie kaka ne giyie to dok mana class. Erokamano ahinya ngire Josiah Odalo. Abir Dr. Onyango Stephen kaine studio ma Kisumu nitiere court order mabende nochiw kanyo kod Deputy Registrar Mano Employment and Labor Relations Court mantiere Nairobi mayango gik moko auchiel maduong' madani mondo mi walose kaka penji yango ni luongo ng'anyo mano mag jotije mbalariany miting'o jopuonj ma oluong kanyo kod wasu en ataro mar chik kendo wacho ni gibedo ordered kata un bende kaka jokanyo mondo mi udoge negotiation table. En ang'o mano golo uwe twak gi sirikal to order ma kamae kosewach ni unprotected strike oketu kama chal nade kaka jokanyo mag wasu mahie? Erokamano. Court order no wato pok wanene to kata ka wanene wasu kae jagoro maduong' miluongo ni National Secretary General sani ka wane mgomo to ok wawinj gima ng'ama ndiko we tich wacho, wawinjo mana gima Secretary General wacho. Koro strike noluongi gi Secretary General Dr. Wasonga kendo enema obiro chunge. Kapo ni order no nitiere, an gadieri ni order no ene mondik ne ok wan. Koro wan e gomo. Gimomiyo ka giwacho ni wadoge twak, jogi nwa bedo gode twak kendo gomo mar dwe mokalo nodhi piyo to
to kaka nanyisi ne wachunge nikech ne wang'eyo ni jogi will keep gibro timo gima giwacho. To pok gitimo mano. An mana kaka Profesa Odalo wacho no. Nwabedo piny gi sirikal ma waloso table gi kodgi ma gi sign. Technical committee o sign giketo koki gi figures go. Koro kane wadwani mondo ginyiso ni to koro uchulo pesa ni karango nikech return to work formula ne giwacho ni pesa ni chule dwe mar 10 immediately. To gikelo kendo table manyien. To kata kane joma noneno Citizen TV chieng' wuok tich kane alternate spokesperson mar IPUCCF nwaneno ka owuondo ji onyiso ji ni 7% gi 10% kasto medruok mar higa ka higa mar 4% no biro kia atamalo 28 gima miriambo ka imiyo ng'ato siling 100 timede 10% ng'ani medo mana siling 10. Koro jogi oseng'iyo ka tugo kodwa to ging'e maber ni udil gi joma riek. Koro momiyo wacho ni sani koro we mondo wadogi table man ukete lwetu cha figures mane ukete lwetu ka mwadwa ni uchulwa. To kusechulwa kata saa mwuoyo ni to wadok adoke class waburo neno kaka waburo pongo kuonde ma nyithindo no wito. Dr. Nyango, kudok e class. Yeah. Bang bede ng'anyo kata ng'anyo dhi kata kuom dwe achiel. Gimantie kar ka majagoro maduong' mano Wasonga no lero duche manyoro. Owacho ni members gi te mokwongo ikonogi ni kik gipuonji, kik ginon penj, kendo kik gin vigilate penj mora mora matimore Mbalariany nyaka sirkal chop kare dwaro magi. Kaponi gigo chopo kare nyaka sani semester zose chopo kanye pono ni akono e Mbalariany mentiere mano mara Maseno. Penj no sechak tim cuts gik machalo kamagi to ka gintiere weche mag graduation bende nyabedo ka jopuonjre mamoko dhi bedo ka riwore kod jowetegi e weche mag graduation kata moko nyalo lewo. No nitie joma cuts mane dhi mbele penj maduong' to ne pok ochakore. To kara de bed ni penj ochakore dhi mbele to koseluongo ng'anyo to gige ma wachungo ok wabidhi ng'iyo penj go, ok wabidhi omogi, ok wabi nonogi. Koro to wambe mwaseto penj go. Koro wan sani kaka wang'anyo gimora mora academic obed dhi e class obed chiwo penj jogewa ma ng'iyo nyithindo ma somo thieth medicine monengo ng'iyo hospital ok wanegi. Koro wachungo gimora mora obed defense obed onge gimora mora mwatimo sani nyaka pesa donje account. To mana kaka nyisi ka pesa donja account ni pap to wachomo mana class ka Secretary General se chungo gomo. Erokamano ahinya. Ngire odialo ka entiere tum. Chal mar tum to en mane kotenore koda penj kod nono penj rito penj. Dipo ni usechako penj gi koso moko dhi nyime to nyaka sani jopuonj gi jopuonjre winjruok en mane kotenore kod weche mag penj koso ka ng'anyo dhi mbele utie ng'anyo modi penj bo yudo gi mbele. Erokamano. Gima ng'eyo ni tij japuonj e Mbalariany en puonjo, en chiwo nyithindo penj, en nono penj go, en tiyo ne jopiny, service to the community, en timo research. Somo gomo kamaendi gigo te waketo piny nikech mana kaka ne Dr. Wasonga wacho malo kacha. Article 41 of the Constitution omiyowa ratiro matimo gik matimo gien. Koro weche penj gerubu marito karo kaendi wadong gi jumbe 6 to nyithindo timo penj kech semester kao jumbe 16 jumbe 10 osekalo gitimo penj mbele ka to ndiko moko bi mano gore penj no metimo penj mar ariyo. Penj gero no chako juma manyien. To wacho ni ka onge winjruok ni pod waketo giwage piny to ogigero ok bitimore. Ok enero ka kosenyo mbele kanyo. To mani koro nyaka bed ni winjruok bedie mondo wang'e kaka wadhi mbele. Ipenjo kanyo ero nitie court order mana ka tieko line mar penj ni. Kamano. Wang'eyo ni article 24 nitie limitations
of fundamental rights. To limitation go bedo mana kan tiere public interest, o kapani public interest, mondo professors yu pesa matin. O kapani tiere threat to security, ka professors yu pesa matin. Koro wakwa kwaya ni waburu winjo wach mwa malo kwa kum Secretary General Dr. Constant Wasonga. To sani endi violation mar katiba mwatimo wang'eyo ni onge. Emani ka gigo timre kwa dwaru nero wabroke class, intino butimo bench, intino bro graduate, wabro assess kuno magintie tedo sani, onge alikusi gote ochung mok dhimbele. Ai, erokamano ahinya. Kaka machielo nitiere weche mathoth ahinya kotenore koda ng'anyo mantiere kar ka. Profesa Odialo, poni idil koda kata wasu dil kod sirkal mawero miriambo. Udhi chomo kanye kata tok ng'anyo masani nitiere kar ka. Poda nitiere kuoma Ngire Odialo ka nitiere tung'. Erokamano Ngire Odalo. Wadil gi sirkal majam miriambo. To ken sirkal ni kende. Waseneno chien kanyo ero ni mondo japuonj university oyudra tiche nyaka owuog oko. Mondo ne wawuo, mondo gibede mesa no wuok oko. Wabede mesa, wandikore, nodoke tich, mondo tim kama, gitamore, nyaka wadoke ng'anyo kendo kadok ni, mondo ginotim. Ang'eyo ni mbele kae ni mondo bichulwa pesa magijiro no ero, nyaka wabegom kendo. Ang'eyo ni kendo nyaka miwa gowi machien kanyero areas, maiga mokalo, manoko miwa nyaka wagom kendo. Koro sirkal, nyaka uga oko motegno mondo ging'e ni somo mar jopiny en ratiro, education is a right, to ka koro giketho agida ketheni ok en gima ber ahinya. Koro miriambo to bira beda kaka giwacho nero to wan gima wang'eyo ni nyaka gibed kodwa mesa gik ma gitimo gite gitimo on behalf of the public. They are administering our funds on behalf of the taxpayer. Koro wakwayo mana gi muolo kendo gi geno ni gibed piny gimany pesa pesa ni thin kabisa. King'iyo pesa momanyo kuom higni ariyo go te en mana 9.7 billion kende. Ok pesa mang'eny manya tamo sirkal. Higa mokwongo en 3.7 billion, higa mar ariyo en 5.9 billion. To ma endi ok ni jopuonj kende, ma odhi jotich te mana university. Oriwo jo wasu kawan, oriwo jo kusu, oriwo jo kudhea. Koro kendo pesa malik minyalo ni komiwa koro ni koro dhibedo matek sirkal do pesa. Koro giwinjre koro maber, glos tables wendo, gibed jo adieri. Chine kaya chakie na wach matin, katieko. Kani ng'iyo kane wago sisa chine kacha. Wana ka jopuonj ok matek, mano from grupo ni Dons for Baba. Mono wugi jaduong' kabisa, jaduong' swani Odalo, wabiro chulo pesa maber, to mana tumbi nyaka utinwa. Tapa ni gino pok okethore, watiyo matek kabisa, to sani endi, aneno ka jaduong' maber gi jatelo. Koro gisetelo ni Dons for Baba gi, gima nwang'iso gichakoro watim negi. To wabu dhia mbele maber, ok wabina ka keto kubedo mbele kain. Erokamano. Erokamano ahinya. Dr. Onyango, nyaka sani ng'anyo mantiere kar ka iwacho ni en mar medo osara mago mag jopuonj mag mbalariany. Atamalo apar ni jogo mantiere wacho lower grades ka jomoko mantiere higher grades onego bed ni medo kacha. Atamalo 7 kuom meto gi duto deal manomiyo udok e tich ne ochop kare kod jatend migao mochung' ne weche mag jotije pacho kae mano Alfred Mutua. Nyaka sani poni gigi duto dhi nyime. Kose wach ni en ataro mar chik mondo ng'anyo dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Tiende nang'o ne ng'anyo kaachiel koda ka winjruok manuchope kod Alfred Mutua manoloso kod welo sirkal. Neno okang' makare mar loso kod jatend migao ko jok mage ma onego bed ni loso godo monego bed ni broker deal moro amora kod mondo midog e tich. Erokamano. Nowa romo gi Alfred Mutua to CS mar education be nitiere.
Koro gini me wacho no kata ging'eyo ni court order no ero kata ka nitie to kawuono giluongo wasu ang' giromo godhiambo saa 9. Koro wan siasa ma gigoyo kanyo kaka prof owacho, jogi ok gin joma wacho adieri. To ng'eyo kuma gichung'e bende tek. Japuonj en ng'ato ma tich mwatimo wamiyo nyithindwa adieri, ok iwach gima miriambo. To return to work formula kane waketo ma nyaka PS gi geneno keto lwetgi, ne ok waparo nego bedi kendo gichako gilokore gi gine gikelo tables manyien. Koro court order kata giponde mano sani kaka nanyisi wan mano sani koro okwa biwinjo nyaka watiek gine ng'anyo ni. To Alfred Mutua bedo ni weche mag leba emomiyo embe ne nitie kanyo. Daktari. Yes. Okuda winje nang'o ten chik moa. Awinje. Okuda winje nang'o ten chik moa e doho. Kaka nacho wan pokwa nene mokuongo to be karo oyude to gige doho dhi rumo mane doho. Wambe kaka union wan gi okilwa to ka gisecheko ma pok ginyisowa anything nyaka ne luong gomo. Koro wan waluwo chik sani, wan gi jatendwa ma wawinjo. Erokamano. And gomo matimore Kenya kage be onge strike ma doho oseyiega godo king'iyo chien kucho. Anya paro 2003 ka lecturers no gomo nan jahiga mokuongo to ne gigomo kia dweche 6. Akia gima notimore to pani pone gidhi ma giwinjore. Koro gima serikal owetimo ni ka ochopo kuma oda ni mondo wanyisogi ni timuru gima no giwacho to giseringe doho piyo piyo. Amo ng'amo no giringo piyo piyo gi speed ma gidhi gode doho ni mondo gigol pesa to gichulwa. Nikech gini kaka nwawacho pesa mwadwaro ni kwa dok chien kocha cha higa mokalo. Nyaka president ne giyudo pes go. Manya paro ka president ne wacho ni en ne ogi kwayo mondo med gi pesa no. To nochul gi onge kuma ne giwuok gi gome. Ji te noseyude ma joma tie Mbalariany kende ma pok oyudo 7 and 10% ni. Koro wapenjo to ang'o momiyo kochopo marwa to nyaka wagomo mondo kelwa e mesa. Udhu ubede mesa ma uwinjru mundikru nyaka ugom mondo ng'ani tim gimeno wuono kete lwete. Sani e wang'ini kata kange giwinjore kawuono pod wanyalo buro dok gomo kendo mondo jogi ogol pesa. Mae gima wapenjo ni tang'a mondo gibedo joma wacho adieri. Nikech do achiel ni gomo mwadhie ni ma negotiation ma sirikal notamore bede ma nwadhie do madoe mano order gi mondo gi negotiate. Koro gisebedo ka gituga kodwa. Gibai time muromo wa call off strike ni nti return to work formula. Ji dhi bedo piny Machakos ma walos tables muakon members ni wasebedo tables waseloso kane yudo pesa makama mae gimonengo mii. Kai dwe rumo kiny CBA ma Mutua gi migosi no kete lwetgi ne wacho ni the return to work formula ne wacho ni ngobeni weche gi watieko nikech ok en basic salary kende momiyo wagomo no nego bedni wa harmonize allowances ma jotich matie university yudo nikech university kar ke miyudo ni katiyo Maseno tayudo allowance kata ken leave allowance mopogore gi ng'ama tiyo TUM yudo, mopogore gi ng'ama tiyo Tomboya yudo, mopogore gi ng'ama tiyo KU yudo. Koro gigi neno ni apana, magi gin jotich achiel. Ka en leave allowance, ang'amo no imi chulo jogi maromre. Ka en pesa mare wan gi say book allowance, ang'amo no chulo jogi pesa maromre. Ma allowances gi bende, team achiel mar interministerial noromo. Ma negi loso committee, ma ne dhi harmonize allowances gi. Mondo obed ni kitiyo university ja Turukana in Garissa to wayudo pesa machalre nikech watiyo tich achiel watiyo ne serikal achiel. Magi be pok giyudo and waneno ka kata allowances gi pod biro chuno ni nyaka wadho kendo mane gomo mondo gidhi gitim ang'o wagitim. Koro gimoro ni kochopo samo wadwaro gima chik omiyo waratilo mar manyo to gibiro gilieronwa court orders to gin giwegi gin gi orders ma be court osemiyo gi tok gilu ni koro gidwa ni gilu court order ka favor gi. To ka sama court order no ok favor gi to ok gidwa winjo gima court order wacho. Erokamano Dr. Nyango. Ngire odalo ka entiere Mombasa. Romo mano tim Mbalariany ma Machakos. Mano kelo deal maromo bilion 9.8. Kato bang'e ka Uganda osidok Nairobi kod counties mopogore opogore
romo chopo to winjruok ichope mano mara bilion 4.3. Mano e gima UASU bende odagi. En sirkal ni gionge pesa koso en mana ng'ama tije bedo matek mar tiyo kod jotend UASU kod jopuonj e Mbalariany. Erokamano. Ka wanoko, ok wanoko nikech wach pesa kende. Nikech ng'ini kwa gombaka kwa wach pesa kende ji, ok anyalo paro ni magi mana jowuoro madwa mana yako sirkal. Jomoko to maybe onge tich, ok wach pesa kende. Ate momedo ni kata king'iyo weche mondo andikore gi sirkal kantenwa gi Dr. Alfred Mutua, achiel kuom moko nacho kanyero ni mondo ondik jopuonj moromo. Inyalo yudo ka university, ng'ato wacho ni Oran University ne en ja BC ma university. Dongi jopuonj matin ma kata kaka puonj tinde onge. Koro ido ka gitiyo gi part timers, jomoko puonjo gik mondo obed ki gipuonjo. Koro ok en wach pesa ni kende. To kata wach Machakos kaka ipenjo, Machakos no technical committee. Mano bedo chaired gi achiel kuom jotend Mbalariany. Jo UASU na ji ariyo kende, KUS na ji ariyo, KUDE na ji ariyo. Jok modong' te kuom ji 13 go, ji 7 nuke sirikal. Mane gibiro gi kaka ne dhi chulgi ni kaka nonjore gi TWAK formula, wach mar 7%, 10%, 4%, ma indiko maber. Kakoro gidhie, ma tarik 3 dwe mar 14 komiti maduong' nobiro moro Machakos macho ni timo tich maber kaka nwawinjore. Koro gininde wadhi go Nairobi. Koko gidhi Nairobi, koko giromo cooperative university. Makoro en komiti te, nitie interministerial committee obiro and all that jogo te. Koro sirkal golo card egomens. Wacha ni ajothurwa, wan koro wana gi 4.3 billion. You're paying me to 4.3 billion oa kanye. Why not 2 billion? Why not 5 billion? 4.3 ni endi enarambe matigo kani tulojuponje ni narambe makaponi ya amio 4.3 billion di pogoma oyo wako ni gino kenarambe no winjiri maler kaka ne gini bedo koro jogi endi olokore gima jogi osign kendo dokitini ya sayo konyowa documents tiyo panda ahinya gigosi ni tamo bed Machakos makikoni akoro wadhi Nairobi mondo koro wabedo gi CBA nikech magi mana tables kwa gi CBA mondo ndik maber mondo koro obed registered e court mondo gindi koro obed implemented. To gilokore ni koro gi 4.3 billion. Koro 4.3 billion ni kumwae jothuru ok wang'eyo. En ng'amo sign ne to ang'o men 4.3 billion? Why not 2 billion? Why not 9.1 billion na winjore? Koro wan wacho ni wan UASU gima wang'eyo ni kana wacho ni 4% kata 7% kata 10%. Sandi pesa mochamo sani. Koro okonya change. Kodalo chamo 10,000. Tingise ni mede 10%. Mano imede mana siling 100. Koko dalo in koro. Imede 1,000. Koko dalo in koro ero. Koro ikech sani chamo 1,000. Okonya lokore. Koro onge yo masirikal nyalo miyowa percentages kalu mochamo sani. Kado gilokore koro gin gi. Iwacho ni a universal figure 4.3 billion. Koro ono kwen mando nyalore. Gini ok narambe migo wanwa ndo wapogi gini digi sheria digi njiro kumosi bede koro kanye manyone tiendwa ni kaka no winjore no kaka no misi jotije moko mek sirikal en gima nita inyani sani yendi profesa tiamo pesa mchuk kada 100,000 to jigonduru ni jogo gomone pesa to jitino mwapunyi madhi KPA di Auditor General di kure tiamo pesa malo profesa kweda kito jokweche piny ka jothurwa mano ero kengi maber ka nyithindo wagiso ni somuru mbele dhi bedo maber to nyaka ne ranyisi ni kapo profesa tadieri en profesa adieri kik bed ni inyisi ni in gi ogandau ni ma profesa waere pesa monge go ma profesa waere to thangore ji dok nyasomo ma daktari wa onyango waere onyango ok nyalo tude school sirkal obed jo adieri gidhi kaka ne gigo kwan Machakos kwan wago Machakos ne gigo kendgi wana mana jo neno ne gibiro gi experts economic advisors mungiso gini 4% keto kama
7% iketo kama, 10% iketo kama, mane gikwayo payrolls from universities. Mo migi payrolls, extract. Mo ngisi kinyo dalo chamo pesa kama, Steve chamo kama, Njoki chamo kama, Professor Ngane chamo kama, go ukwan, kot ni 9% billion, mo kena, oken kimu uke yam. Owo kalori ma ji chamo sani, eni kwan moko makare, kendo gima lit, ni igulo jomo somo, kinso ni odalo ni 10%, to kong ng'iyo 5%, kata 4%. Koro ang'o ming'iso jog ni ikawo tong' tigoyo wang' nyiso ni kau mano utim kaka owedo. Mano ok kaka idili gi joma tayo yor somo, unless gocho ni somo koro ken gima lich ahinya sani, inyatime kaka gihero. Mano iyo mano kikwaluo kaka jopiny. Erokamano ahinya, ilere e yo makare. Kapok akaw yweyo masani penjo maket kod mano yena mondo penj Dr. Onyango. Ng'ama ne ogwenyo lwedo mantiere karka mondo wuok bilion 9.8 nyaka bilion 4.3 makoro miyo pogruok mag paro nitiere, dobed ni en ng'a? To bende kitemo rango karkanyo iga mar dhie retirement agreement mane nitiere karkanyo tok romono mane nitie jogo mane wacho ni gin assistant professors mane nitiere karkanyo ka inyalo wachgi kachiel koda ka mano wanya bedo ko wacho kanyo ni gin tutorial fellows mane nitiere, graduate assistant mane nitiere, assistant lecturers, ni wacho ni ochopi ni 70 ka nitie jok mantie kata senior lecturers, associate professors kod professors makoro onego retire at igni 70 kod 4 igni gi. Depende na achiel kuom gigo mabende wacho ni pesa itiyo go mathoth kuom chulo jogo ma ponono onego bed ni oseretire koso kwano mar higa ne donjo kama chal nade. Erokamano. Kachako gi miwacho mogik wach mar retirement age, mana kaka nanyisi sani retirement age e university ka opogore. Kaka Maseno en igni 70. Kidhi university machielo kaka Just Bathwa ka en 74. Universities moko kaka Egerton en 65. Koro mana anyisi ni harmonization keto gigi machalre mane achiel kuom gimane wadwaro mondo kete CBA manyien ni. Koro negi winjore ma gike wacho ni joma ni lecturers gi senior lecturers, associate professors gi professors buro retire igni 74. To joma ni graduate assistants, assistant lecturers gi tutorial fellows buro retire igni 70. Kendo ne gikete maber ni to kopo ni samoro ne in assistant lecturer wakao ni just maji te dhi dala igni 74 to ok dhi duoki piny 70. Jomidhi ndik manyien ema biro dhi nyaka 70 ni. To jomoro di no sendiki to biro dhi mantiere chon cha. Koro no okoloke joma ne benefit ma igni ne nitie malo ne dong mana malo kucho. To joma ne nitie piny ka to biro malo mondo gigi obed machalre. Mana kaka na wacho ni university ka nitie chaos. Ng'ama noloko lwedo anya wacho ok nanyalo wacho en sirikal nikech value mokwongo nwa bedo piny ma ji ogo kwan ma wawinjore pesa monego chiw. Koro kaka gini gidok Nairobi gibiro gi 4.3 billion ok wang'eyo. Koro gine ma giloko lwedo ko pok ginyiswa gimomiyo giloko figano. To universities ka nitie chaos mang'eny, an mana kaka nodalo wacho, ok en wach pesa kende mwawuoyo. Kwa chako nyisi gik ma timore, to dhogi biro moko. For example, Maseno kama ntiere, iyudo ka daktari achiel kamae, ipuonjo classes mag undergraduate, ipuonjo courses 5. Ka nitie ng'ama biro matimo masters, inyisi ni Steve mag masters gi tipuonjo nono, ng'ato chako odhironi 2 moko. Ka ja PhD nitie ochako medi kanyo. Koro workload, lecturers nitie matin. Ki kao Maseno nego beni wan gi lecturers ka tin sano nego beni gin 700. To wan mana ji 380 kanyo ero. Koro wa bedo overworked. Mayudo ka ng'ato tiyo wuok tich nyaka tich 5, ma moro pod ochako tiyo weekend. To magi pod walenga. Wadwaro mana msara matin mondo konywa ginie. Ki dhie university sanie sama classes dhi mbele iseneno kata picha moko mane ringe mbui ma yudo ka nyithindo bedo nyaka oko tipuonjo. Koro wan gi sirikal ma ok value education.
Kasto gik ma gi concentrate on iyudo ka gin gik ma relevant kipachwa. Iyudo ka university nyalo wuok to dhi ng'iewo bas manyien kata dek, to kinyisogi ni okay, adwaro mondo ayud material manyalo print nego nyithindo kat, to nena kendo ywaruok. Koro issues mag universities ng'eny, and government sirikal onego bed joma kawo gik moko ma serious. Ok en pesa kende mwadwaro, pesa no to wadwaro, to nitie gik monego ging'i. Ki somo return to work formula no, nitie gik mang'eny mana kaka ni wacho. Nitie ka mortgage and car loan ma jomoko yudo matie sirikal ka, wan otamruok miwa godo. And ang'eyo ni chien kucho lecturers ni nyalo import gari Kenya ka maonge duty manichulo. Mago ne gidhi ma gikalo te. Chien kucho professors ne yudo salary marom gi permanent secretaries. Sani tinde professor yudo entertainment allowance mar permanent secretary kende mane gross ma professor yudo. Koro wan gi issues mang'eny, and ki dhi e ground weche tech. Lecturers jopuonj Mbalariany joma ti university winjo matek. Kawuono en tarik 30, universities mosechulo jopuonj jotich mag universities jopuonj ma ti universities nyaka kawuono thothgi pok ochulo msara. To jo sirikal mamoko to nosechulo. Yudo ko universities moko chopo tarik 15 pok ochuli pesa. Koro watiyo mi kata to msachi ni odhi biro karang'o. University ka yudo ni government wacho ni nyaka giyor capitation. Sani gidwa ni mondo ka osechok fee ma nyithindo ochulo kore ka chulwa. Koro nitie issues mang'eny ma wan godo gi sirikal, to ka wabed joma gido wanyalo dimani gigi te gi losi eka ji odoge tich. To sani wadwa ni mondo gi ona mana gima gine mane gikete lwetgi, ma onge ng'ama nokawo bunde okete wi Alfred Mutua kata Migosi kata jo sirikal mane nitiere go. To giwacho ni wadhi timo ma kendo wadhi timo gi by tarik makama. Koro gimbede for once, gibedo joma nya bedo joma nya timo gima giwacho. Erokamano. Mano Dr. Onyango Stephen, jagoro mar UASU, Mbalariany ma Maseno, ka watudore bende achiel kachiel koda ngire Josiah Odalo. Erokamano ahinya kuom bedo kar ka wakawuoyo masani ka aduogo kod paro kachiel koda ka ote ma useornwa kar ka ano chak chenro mar mbaka romo nyaka sani ma koro wakawe yueyo ni kik dhi mabor. Expect kushinda? Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guoko cha pesa. Wanere kenu. Tich adek ka tich adek, sadek otieno, mana Ramogi TV. Kidwa yudo werni kaka sikiza tune mari, dial *860 *418#. Par ni Citizen e od jower duto. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinjusi nigi pesa. Kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Machiegni nyakora moge jwang' wantiere kar kae, paro thoth ahinya mano kawuok kuom jogo ma neno chenro kendo jogo maluwo twak achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV, kama medo mana yudo gi anga kawo thuolo mar mondo mi anga somgi e kinde mabiro sani. Mano kang'o wantiere kar kae, tie jal moro penjo moro mabor ahinya okang'o kete te yamo kae, kata kamano ang'wa tem somo ni gin weche mage mantiere achiel kachiel kaka wanyalo yudo gi. Andi en nitiere mokwongo mada somo kar kae, en ok adhi kete TV ka aor ka wacho ni an Betty Cleophas. Weche mag Mbalariany osebedo matek ahinya, to wan students ma Moi University wan gi shida semester ni, dwa mana kadho nono ka ok opuonjwa kata matin. Jo first year to koro lit na moloyo. Betty ote mari wayudo ka. Machielo wacho ni Cleophas weke Mbalariany osebedo matek, aluo twak achiel kachiel ambe jo first year lit na. At times we are not wanted. Aya wacho ni begi kia course mar rege ote no awoni obag ni matin okwayude kae kama wantiere. Kata kamano yena onda kale ote mokari adek wach rege kia no wagi kanye koni, to akawa ne ote ari adek moko mantiere kar kanyo mondo mi waduo wasomgi. Immaculate Nyasudan nigi ote moro kar kae kowacho ni oyawre Cleo, ka ng'anyo ema sirkal nyalo winjo to we jopuonj Mbalariany ong'any gi ng'iyo gi empty promises ma ok chopi. Akwayo gi wang' ni kik gidog ka ok ochulgi. Odhi nyime kanyo koloso, owacho ni kata nitieko higa ka gichopo nyaka Ruto chulgi. Pesa nitiere Kenya ka, miketho ne gik ma ok kony to nitiere, to michulo jopuonj to ni onge. Ayie kodu, ng'anyuru nyaka uyuda kiu. Mano ote mor kanyo ni jopuonj ariyo man go e studio kinyi maka uono ka. Ruth Nyathi Ochieng wacho kama: wach migomo ma pacho ka oromo jopiny, sirkal koyie to chope dwach jopuonj, nikech ka onge japuonj to kata future onge. Sirkal biro miyo chuny rowere wuoge professions moko machalo kaka puonj gi thieth nikech chudo marach. Erokamano ahinya. Odhi mbele kanyo wacho ni chon jopuonj ne joma oluor e society, to sani to luoro odok chien. Mogik, mae sama jod bura owinjo bed gi twak e weche mag bero somo gi ae siasa ma ok kony jopiny. Aya, machielo nitiere kama en luore ni ka wuod Karachuonyo. Teachers must get their rights
for education to run smoothly. Wood Nyakarachuonyo, watching live from Awego, Sugoi area. Aya, ber nyakoro mogjuang weche thoth anya mantiere karka. Mabende yang wayudo thuolo mar somo gi kendo warangi achiel kachiel ngine wacho nade. Rajubai Vin, jopuonj nyaka mira tichgi mondo eka somo dhi nyime. Elizabeth Eromait wacho neno waka entiere Mugombra. Erokamano ahinya kuom ote mari. Aya. Mano nyinge. Iwacho ni nyinge Elizabeth Eromait. Aya. Don Mar Sirawa, watching live from Game Sirembe, Siaya County. Moses Onyungo Yogo, sirkal oketo jigi tich matek manade. Gimi jopuonj pesa. Nyakwara Ol Fidel, watching live from Kindu Bay, Kutieno Beach, sirkal omi jopuonj pesa mondo somo dhi nyime maber. Joseph Odhiambo neno waka en Gashie. Erokamano ahinya. Engineer Lazaro Kanyabok wacho ni education sector ka dwa bedo mgomo mathoth zaidi. Lecturers owinjre kod sirkal once and for all in a meaningful CBA. Waol gi ng'wech masaka sa. Erokamano kuom ote mari kod pachi. Jopuonj pod oduogo karka yiena mondo mi achoka ne pat jopiny e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo ntiere karkanyo mondo mi watwaga ne kode achiel kachiel. Okonwa ni nyaka sani jodak ma Kisumu to giwacho nade kotenore kod ng'anyo mabende omiyo nyithindegi, owetegi, nyiminegi, jogo maging'eyo nie pacho kaluwore kod ng'anyo. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu uchiewe yo machal nade to ng'anyo ma kawuono ma wantiere ka walose ng'anyo mag jopuonj Mbalariany ochal nade nyaka sani kama wantiere ka. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa oke county ma Kisumu, kuma bende wadwa ni watwa kod jopiny kachiel kod jonyuol kotenero kod weche mag ng'anyo mag Mbalariany ma bende sani omiyo somo mag jopuonjre mag Mbalariany ong'ikore. Wadwa ni wawinj anena ni to kotenero kod wach ma giwacho ni ng'anyo ma kamano gidhigo nyime kotenero kod koso winjruok e kindgi kod piny owacho. Wawinjo ni jonyuol to wacho ang'o, to ere kaka ng'anyo ni endi dhi ng'inyo kata ng'iko ngima jopuonjre ma bende sani ne ni e semester gi mogik mondo mi gidhi e yueyo makende kapok gidonje semester manyien higa mar 2025. Machiegni abo chako kodi kaka janyuol unyalo chungi kaendi mondo ilerna ni to inyalo wacho ang'o. Sani endi jopuonj mag Mbalariany kata lecturers no ng'anyo e universities kata Mbalariany ma pacho kaendi ka giwacho ni ane gikoso winjore kod piny owacho. Kaka janyuol iparo ni maendi adhi kelo lokruok mane kata midhiero mane ngima jopuonjre ma benje sani thothne wayudo ni en seche mag timo penj ne kamera. Okay, an iluonga ni Linet Jumomolo Kisumu. Wach mar jo lecturers ng'anyo go dhi affect nyithindo mang'eny nikech sani adiera watarajia nyithindo mar mondo duogi to nyithindo gi koduogo to already lecturers go gomo wadhi bedo nang'e Kenya kae. Gima realize Kenya ka ni sani sirikal bende pimo wiwa nikech saka sa giketo mana gik moko mar ng'anyo sani lecturers ng'anyo, jo university dwa duogo ka dwa tiyo tij kwalowa tinego ji sani style minego go ji town kae. Ang'o miyo sirikal ok rieri ater mondo tim gimoro monyalo timo koko nyalo timo gimoro to mondo kwe dichiel ama giwuog dichiel nikech sani ging'iyo wach Gachagua gidwa ni gigol Gachagua mano sani gima gitiyo. Ang'o mondo gichule lecturers pesa gi mondo nyithindo dhi skul. Sani nyithindo wan gi dhoudi, nyithindo gi sani be makwelo, nyithindo gi sani mago ji gi chuma to jo sirikal duto te gin gitiyo tij bet ni ka ging'iyo ang'owa ging'iyo Gachagua ni mondo wuog e telo. Sirikal mondo riere tir, Mr. President wek pimo wiwa rieri ter mondo ing'e piny kaka chal ji inyore sani nyaka osiptal onge kwe shama nikelo kama kaka nono nyis mar mondo jok man osiptal mondo thiedh ji tho nikech mana in sirikal. Well, Mr. Ruto, I'm talking, don't play with us. Thank you. Thank you. Karibu. Inyalo wacho ang'o ere kaka ng'anyo mar jo Mbalariany dhi kelo lokruok e ngima jopuonjre mag Mbalariany? Nyinga Priska Nyango an jadak ma Kisumu kae. An gima nyalo wacho kuom wach ma dhi ma jo Mbalariany koro nitiere strike ni en niya, akwayo ni mondo wach strike no rum, pesa mitimo godo gik moko ma pod idhi godo e court ma pod itimo godo ang'o e wach Gachagua mondo rum mondo
nyithindo owedhi strike niwach nyithindo gi immediately owuok oko. Ung'eyo insecurity madhi bet e Kenya mangima. To kata kamano wan jonyuol isechulo fee, isetieko gi piny matek sani mabet gik moko tek. Rango pesa koni gi koni bisechudo ne nyathi. Kisechudo ne nyathi to kendo yudo nyithindo dhi strike ni sirikal ok nyal chulo jo lecturers mag universities. Gino ok ber kendo ok ni kare. Newach iyudo ni jo samoko ja lecturer to en ng'ama nigi pesa ne nigi ohendni gi mamoko. En obodhi bet. But gibe mondo nyithindwa gi mondo yud gimomiyo wayud teko mar pesa ma wachule university gi en ni mondo jo sirikal orang pesa mondo ochul ginene ochul jo lecturers gi mondo nyithindwa oendelea gi dhi e sikul. Pero kama nainya machiegni. Okay. An Fraisha Franklin. An kaji wa Kisumu. Lecturers gi onego kik dhi ng'any. Government obedo strain e gik manono machalo kaka meke ka jago masani nitiere e court kiang'o to wan wasafa piny ka. Wan to kopo ni ati lecturers ong'anyo, gidhi ng'anyo yorgi, wan to wadhi bironu. Kendo wadhi bironu on straight nikech gima udwaro ni mondo wachak kwelo, wachak timo maundu kaka parking and whatever. Tunawakujia tu sisi. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano gi nyinga en Bondori Monica and Gen Z. Kaka maya Kisumu kaendi adwa wacho ni wan koro waol kaka jo Kenya. Nikech dhizia ji osang'anyo mang'eny. Yudo ka nyocha ji ng'anyo ne wach Ruto must go. Iwinjo gi kaila sani nitiere Gachagua koro iwinjo ka somo dhi dok chien. Koro an gima kwayo ni lecturers obedi mondo government ong'i kaka timore. Uru kamano. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, mago e paro mopogore mowuok kuom jopiny ma Kisumu kod jonyuol ka giwacho ni gisani gineno mana ka sirikal oketo maino e weche mag thich oko jalup jatend piny Kenya to gigo mainyo jopiny machiegni kodgi kata yor ratiro to e yor dongruok to ok ging'i kaka weche mag thieth, weche mag somo ma bende yudo ni koro sani jopuonjre mag Mbalariany ganyo, weche mag social health authority bende nitie kaka inyo jotuo e osiptal. Koro mage gik magigombo ni sirikal ka nyalo miyo pek to ngima jo Kenya nyalo dhi maber. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod twak mar weche motenore kod ng'anyo mar jopuonjre mag Mbalariany. Cleophas san kuomi. Millicent Adhiambo, erokamano ahinya. Kata kapok aweyi mondo mi dhi ikalo bathe kanyo ponono nitiere Mbalariany mantiere town kanyo to an gi lecturer gi bende ma en achiel kuom jogoro mag UASU e studio ma Kisumu kanyo, mano Dr. Onyango Stephen. Maseno bade ma Kisumu kanyo neno ka jodonjo koso adier ni ng'anyo no dhi mbele, jopuonjre onge madonjo kata bade ma Kisumu kanyo. Okinyi ma kawuono kane akalo e Mbalariany ma Maseno, mano iluongo ni Town Campus. Okinyi sani no kaneno ka nitiere puonj kata jopuonjre madonjo kanyo kata mawuok, kaluwore ni ng'anyo mar Mbalariany ni en ng'anyo ma bende ni e Kenya mangima nikech en riwruok mar jopuonjre kata lecturers, jopuonj mapuonjo jopuonjre e Mbalariany. Koro somo mar Mbalariany e mbade ma Maseno ma town kaendi, somo makamano kaneno ka dhi e nyime. Agna tem kendo adoga go kachero mondo ang'i anena ka bende ginto ng'anyo ni ok omakogi, to kapar ka gin be ginyalo dhi nyime nikech en midhiero mapani omako bad Mbalariany duto mapacho kaendi ka sirikal otamore chopo kodgi e winjruok mane gidwaro kotenore kod midhiero mosebedo ka inyogi e sekta mar somo ahinya to e skunde mag Mbalariany. Millicent Adhiambo, erokamano ahinya kuom chokruok mar jopiny kendo miyo wachal mar wach e Mbalariany mayudore e alwora ma Kisumu, mano Maseno bade ma City Campus, mano mayudore e boma ma Kisumu. Ang' awe madhi manyo weche mamoko, waduogo e studio kaka wadhi nyime, wawinjo pach jopiny kama gintiere, kendo achiel kachiel en paro maket kod mago bende mosebedo kae ka wawinjo achiel kachiel. Ngire odalo ka in tum, gino mantiere kar kanyo ka imedo luwogi achiel kachiel. Dikete pim mane ka waduogo e tielo ni koro mar twak mora bedo ka in Mombasa, mondo mi ikonwa ni nyaka sani to chal mar wach en mane. Iwinjo jopiny bende nitiere kar kae, bedo ka giseyo ka jopiny, jonyuol kod jopuonjre ni ka ok oriwore kod jopuonj kata unu bende ngimau ka uyudo tijegi dhi bedo mana kama entiere ni. Jopuonj sani gore malich mondo mi yude ngima makare
kata ka osara uboyudo ka gin bende gibedo lecturers kik gikale midhiero mobu kadhe odiochieng' masani. Mi paro machala gi jonyuol kaachiel koda ka jopiny kariwre kodwa wechegi mag seyo sirkal kuom jwang'o dwaro kaachiel koda ka winjruok muketo. Erokamano ahinya. Iwinjo joma Millicent okelonwago ero kowuok dala ma Kisumu kanyo ero. Nanyalo nyisi ni mano ero e wach matimore kamoro amora. Jopiny masani riek. Iwacho ni jomofuno rumo. Ji nigi wach kabisa kendo gik matimore masani ok nyal wuon japiny moro amora. Nikech information sani giyudo e lwetgi kama ma giwuothe. Iwinjo ka dok kata matin kapok adhi e weche ma jopiny owacho gi endi matin. Iyiena. Iwinjo ka Daktari Onyango wacho kanyo ero ni nitie weche mang'eny mathagowa kaendi. Penjo mar retirement age. King'iyo sani endi wang' joma iluongo ni tutorial fellows. Dawa nasomo kane chon akenda wacho binosenyuolu nido ka joma iluongo tutorial fellows giendi nogipuonji kane professors iwuoyo e class to gibiro bang' professor to kuonde mokuonjo maber to gitemonu to gikonyo professors nono practicals. To sani endi university masani jogi doka gipuonjo jogi endi moko head of departments, jogi moko directors, timiyo gi contract. Diwa ng'ato mi contract mar 1 month mondo ni wiye tiek PhD, ng'ato mi contract mar 1 year, ng'ato mi contract mar 3 months, tunakona hapana. Sani endi TF machon kore masani, sani endi are full time jobs. Mano wacho ni wadoke tich ndiyo, to jogi kodoke tich oketgi permanent, lakini wamiyogi mondo koro gin gi 70 years. Kuma dieri onge ng'ato university madwaro mondo otie kapok obedo laktar. Ma jogi kata migi 70 years to pod ang'eni gibusomo magibed gi dakteche magimegi tar 74. Koro mano be nyaka ung'eni mano be gima wafight ne. Nitie joma isando kabisa. Kendo ging'eny. King'iyo statistics mar jopuonj mane e Kenya ma e Mbalariany. 33%, 5,174 gin tutorial fellows. To jogi ten are on contract. Wakon mano gimok nyalo timore. Gin ma gipuonjo, gin ma ging'eny moloyo. Professor gin ma 400 kende. Senior lecturers 1,000 kende. Lecturers 5,000. Joma thin mokalo. Koro wakon ni TFs gendi nyaka gibed kaka dhano, gin gi masters, umiyo gi tich, ket gi uru, gibed permanent, gi 7. To ng'eny gi ang'eyo gitigo PhD madhi mbele. Koro kwadoke gima jopiny owacho. Iwinjo bet wuoyo wach Moi University. Magi jowa kabisa. Moi University for 3 months ng'ato dhi e tich to pesa mshahara o. Jowa kuno pok ochul kuom dweche 3. To magi endi jotich sirikal. Magi dok jobet niya. Magi professors, magi lecturers, kuom dweche 3 pok ochulgi. Koro wach Moi no kabisa gin kata ni gomo ni endi Moi dhi na mbele gimana dhi chon chakech pok nyaka sani. Koro Immaculate owacho ni sirikal winjo mana gombo ng'anyo chulu jopuonj. Ruth nyathi Ochieng owacho kanyo kacho ni sirikal ochopdwa jopuonj. Uri nyaka rachuonyo kanyo wacho ni rights mag jopuonj nyaka ng'i. To king'iyo gigi te, jogo ng'e kaka wadak e Uganda. Ok wadak e Ivory Towers nowacho ni jogi endi gin makama. Ging'eyo kaka wathagore kodgi. Ging'eyo kaka wambe wasal maka gi struggle. Ging'eyo ni wasisomo matek onego bed ni wabedo ranyisi mar ber somo. To kaka kore wacho ni in misomo kanyo ero to ng'ato mani piny nikech en gi chance mar moko ma ok inyalo timo nikech ipuonjo nyithi jok moko ka ipuonjo nyithindo mek sirikal to in isandori. Koro jopiny, duond jopiny chalre obed Mombasa, obed Kisumu, obed e wi got, obed e holo mar Okak, en dola achiel ni jopuonj nyaka chul. Gin ineno ka nyithindo kunyono wagom giwuok e klas kendgi mok wathaoge ni golo ng'ato e klas. Koro en mana gombowa kaka jopuonj ni jopiny omiwa mana support, sirikal en mar jopiny,
kendo ne ubete mo gino piny dwaro ok omiyo timo gima matine madwaro koro wabira motegno gini korumo nyithindo mayuak ni anyuka pale ng'ato wacho kanyo ero ni ka nyithindo goloro to security dhi dok piny en adieri ni education drive economy of the country omiyo pesa luorore kamoro amora omiyo security dhi malo kidhi kuonde mang'eny kata for example Kakamega kane most pok obiro Maseno University Kakamega en town mathin monge matimore Bondo town ung'eyo Jaramogi pok nobiro kanyo Jaramogi University ogingo Bondo was not town but sani en nikech university nitie ino ka economy mar Bondo dhi maber Homa Bay town kata Mbeya University pok nobiro Homa Bay was a very slow town sani it's Open University ino ka nitie a lot of activity koro wacho ni sirikal kik neg uchumi margi education is one of the drivers of the economy and we take education seriously dons ochul pesa kaka maber kaka jomoko kaka gidwaro kaka owinjore to gimodhi maber kik waket jomosomo obed jominyiero e anyuola wan chon kano matindo madam wacho ni maendi japuonj kata ken japuonj madam to sani endi no one cares kata dons ino ka ng'ato idhi kamoro ni mano Steve mano dalo no one cares nang'o ng'eyo ni government ok okawa seriously wabiro fight manyithindo mabiro bang'wa nyithindo ma train gi kobedo professors giyud ka ginya dak gi dignity ok gibed jominyiero e Uganda erokamano ahinya mano ngire Josiah Odalo ilero yo makare kachalo kora kapa jopiny mantiere kar kae cheno mar mbako romo waringo kendo wago tach kone mopogore opogore Dr. Onyango biro iri bang' kasi winjane gima timore aluora matoi kona ka nitie chenro madhi mbele kar kacha ywaruok omoche kind kweth ariyo e kinde ma chenro mag yiero dhi nyime mago mag yiero telo mano manyien e chiro matoi Eric Owenga wature kod achiel kachiel ka en toyo miwane chal mar wach nyaka sani osechopo kama chal nade Eric Owenga machiegni mbako romo nyaka sani pichni mioro mokwongo antiere chochni kachiel kod ka koso winjruok moro ne ntiere kar kanyo nyaka sani weche chal nade e yiero no mana kaka wacho no Clefas abiro na achiel kachiel ka ok e Toy Market ma ni e ward ma Makina bathe machielo Makina bathe machielo ni Woodley to en kama kaka wang'eyo pile en kar ohala to dishi makawuono moko kuom jo ohala matoi ne ochopo winjruok kaluwore kod mano magiwacho ni chike mag toi oyiengi loso yiero margi makawuono dichi makawuono kata kamano en gino ma okwed mokalo kod kweth machielo ma wacho ni od wach mar yiero poko oyangi yo makare kaluwore ni Tend County ma Nairobi pok nochiwo thuolo kata dwaro mar ndo tim thuolo no kaluwore kod ikruok mane giketo kecho nya paro ni mokalo dweche adek mokalo nja ka owang' kendo ne nitie kwayo mondo losa ohinga kata perimeter wall manya geng'o jonjore kik donj ka koro mage moko kuom gigo magi wacho ni county government nokon gi ngirit mondi lakini kata kamano odiche makawuono kweth machielo ma oramo ni gin kod chik ma oyiengi dhi nyime kod bago yiero ne ochako sero matimo yiero gino bende ne osokelo tungri kama okalo gokinyi kendo kata kuma wantie mitime yiero ni en mosque matoi ma bende ne kite ibayo kama tek mokalo ma ochuno gi sani obila ochop kama chiegni mar kweyo koko mane dhi nyime kata kapok adhi mabor Clefas yena munda awuok kod achiel kuom apisas ma ongirore e chenro makawuono mar bago yiero ni najua tunazungumza kwa Kiswahili kwa sababu ni yule ambaye hasikii Kiswahili na asiki Kijaluo. Karibu, tumeona tayari zoezi la uchaguzi hapa Toi linaendelea na wengi hapa wanasema kwamba hairuhusiwi uchaguzi kufanyika. Wewe kama mojawapo ambao wanafanya zoezi hili, mbona zoezi hili linaendelea? Zoezi hili linaendelea mzuri. Kwanza jina lako na wewe nani? Jina langu ni Lucas Kivuva Kituyo. Mimi ndio election board chairman. Hii zoezi ya kupiga kura kwa hii soko tumekuwa hatufanyi uchaguzi for the last 15 years. Tumekuwa na shida mingi, watu wamekaa kwa ofisi wamekwamilia hapo. Kuna shida mingi ya moto, tumechomekwa na mioto
tatu, 2019, 2023 and 2024, na tukijaribu kuuliza vile wale viongozi kianzo ama kiini cha hiyo moto atowelezi, na hakuna hatua wanachukua. Tukakuwa na msukumo sasa kama trenders, tukasukuma tukafikishwa kwa ukuta, tukaona lazima tuende kwa uchaguzi ndio tutoe hao ndio uongozi wao ni mbaya. Na kwa sasa hizi mmefika wapi? Kwa sababu kuna ubishi mkubwa sana kuhusiana na zoezi hili. Mmefika wapi hadi wakati huu? Zoezi inaendelea mzuri sana. It is peaceful. Isipokuwa ni wale sasa wanataka kuingia hapa na they are not registered voters. They boycotted the exercise. So that is why iko na ubishi. Kendo yena ilunga machielo mabende en kuom jogo mane manyo lemo ka ichiro ka karibu bwana Rashid, tunajua kwamba wewe ni mojawapo wale ambao wanatarajia kuchaguliwa siku ya leo, na ikumbuke kwamba wenzako ambao hawashiriki katika uchaguzi huu wanasema kwamba hawaungi mkono zoezi la leo. Mbona wewe ukakubali kushiriki siku ya leo? Kwa majina zangu zote naitwa Rashid Isa Odongo. Mimi ni Jakababa, kijana ya Nyang'nyongo Kisumu. Kwa tunagudhulu. Nitongea kwa Kiswahili tu ili lugha niko comfortable, kwa sababu kijaribu kuangalia hapa watu wamejaa hapa, kwa hiyo exercise yote ni kabila zote. Mimi ni Jaluo. Hatutasema hapa ati tunapiga community. Mbona mimi na support Raila Amolo Odinga alifaitia democracy. Na hii tunaanza tuna exercise democracy hapa. Kuchagua kiongozi ambao sisi tunataka, hiyo ni haki yetu. Katiba yetu inasema election inafaa ifanyike after every 3 years. Hao ambao wanapinga election wamekaa hapo 15 years hawataki election. Every time tukisema election wanaleta kisirani mingi na hao wanafanyia madharau mingi sana kwa hii soko. Hapa kuna uwizi unaendelea, soko inachomwa, watu wananyang'anya vibanda, Deno wanabadilisha manamba za vibanda za watu every time. Kama kesi ziko tu hapa. Utatoa jina la Deno kwa sababu hayuko hapa kujitetea. Wewe eleza tu upande wako. Tunaongea kwa sababu yeye analeta shida. Deno aliingia kwa kiti ya secretary 2008. Paka leo yeye ni secretary tu. Ataki election, anatuzungusha kichwa round. Sisi tumeamua tunataka kuungana na wale wafanyabiashara wetu wengine, tuchague yule kiongozi ambaye tunaona atatupeleka mbele. Vile unaona hapa sasa hizi election iko very peaceful. Hakuna shida, hakuna mtu anatusumbua hapa. Hao wameenda wamelipa vijana wa kijiji huko, vijana ambao si wafanyabiashara wa soko letu. Wamekuja kutuvuruga hapa, kuturushia mawe na wanasema election haifai ifanyike kwa misikiti. Mimi nataka kuuliza swali moja. Hapa every 5 years election ya president, MP na MCA huwa ina happen hapa kwa hii misikiti. Hii ni classrooms. Election huwa inafanyika hapa. Mbona hii yetu ya soko isifanyike hapa ndani, ili hali misikiti na hii compound iko ndani ya soko? Kwa nini makosa iko wapi hapo? Hao kama walikuwa wamekataa election, kitu kingine bado mimi nasisitiza. Waende tu kotini, tukutane huko kama wataki hawatambui hii exercise. Erokamano mana achiel kuom jogo mabende laro lemo ka akeche kalore kod yiero makawuono ni gin ji ang'wen malaro un ji adek kose ji ang'wen? Ji ang'wen malaro kom makawuono mar chairman kata mar jakom. To Cleophas mana mogik kinya yie nawe aluong wuodo na achiel mabende obiro yiero ni mopogore kod paro kaka ne ipare machiegni bwana Elisha Pimranto aneno ka yiero ni nyime lakini nitie koko mang'eny to namio mae timro dish makawuono. Erokamano, nyinga en Elisha Uchieng Alam. An community leader e Kibiraka. An the current chairman mar Duondo Nagi CBO. And gimo osebedo kadhi mbele kaka wuono kata mosebedo kadhi mbele the last 2 months en ni jochiro ni nache dwaro mondo tim yiero kaluwore gi lal magisebedo godo mae ma osebedo ka wang'o chiro ni seche duto. To kane gi wacho ni gidwa yiero, jok mosebedo telo kuom higni 15 otamore ni ok tim yiero. Koro gitiyo gi nying mar ni gin joluo, gidwa ni mondo githu oganda mar joluo to gi oganda mar Wanubi. Ne gichako wacho weche moko ni ka akoro Wanubi dwa mayo gi telo makae. To mano ok gima kamano. Ma en mana jatelo achiel motamore wuok e telo, koro dwa notigo oganda mar joluo mondo mi otimre nade, mondo mi okel koko ka. Omiyo anyiso nyithiwa ma joluo kata ma Sarang'ombe ward,
Toy market en Makina ward to kendo bedo shared gi Makina ward to gi Udli ward. Gima ikelo negi ka itiyo kod gimiyo gi pesa moko matindo tindo mondo mi gikel koko ka wan ka community leaders waungana kendo wawacho ni mano gima ok bitimore. Nyaka wang'e ni koko ma Kibirakani osemiyo nyithindwa mang'eny owito ngimagi ka wakelo koko mar wanubi gi joluo. Makwa line no mwadwa ni wakaw to wabro hinyore mano kodwa ni wadoge line no kuno nwasekalo. Erokamano Clefas mana kaka iwinje no en cheno madhi nyime lakini odhi nyime e buo liet mar tulo ma bende gesa ne chuno bilamdo chop ka to gima nyako ni Clefas kapok awe en ni naido thuolo ma wuoyo kod Jalup County Commissioner ma Kibra mano Abbas Mohammed mano kona ni en koka kore ong'e ni yiero ni okopuodhe keche ok county government ne kochiwo thuolo ma time mondo bagi kawuono kowacho ni nitie gigo mondo obed ni ne county okwayo gi mondo gichung mondi mano en wach mon okona gokinyi no ng'eyo ni en ong'e ni yiero ok dhi nyime kaka kendo ne okopuodh yiero makawuono mano ka wach mo kuom jakom mar committee mochung' ne weche mag arita kwe e sub county ma Kibera deputy sub county commissioner Abbas Mohammed no miwaler makamano koro giesa ni yiero dhi nyime to pod go kucha ne pod nitie liet matin to pod wan ka bro ng'iyo to bro chalo nade kaka mano yena duoki studio ka onge penjo machielo Clefas. Erokamano ahinya Eric Owenga en erokamano maduong' ahinya kuom bagono mano kendo neno ka yiero mar Toy dhi e yo makare mathoth nitie kuromo gi jong'ang waduog ira Owenga e weche manyien mag migago ka gikacha kod mago imore kod ang'ich welo wantiere kar ka yo masani kaduogo kod Daktari Onyango Stephen mano ma en jagoro mar UASU bade Mama Seno University kachiel kod ka ngire Odalo Josiah koro kikidhi mabor wantiere kae. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Ushapanga Christmas holiday yako? Acha View Travel kusort na festive deals.
Twedeco store for 4 days starting from 53,400 Kenya shillings. Ama vuka border and enjoy 5 days in Zanzibar from 806 USD. Cape Town from 1,617 USD, or Dubai from 770 USD, all on per person sharing. Usiwachwe nyuma. Book your favorite destination this festive holiday now na uanze kulipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Routine mari mar miyo gi chiemo cha kiki kethi kiki bed ni kawuni kelo chiemo saa 5 kinyi biro saa 8 rech gok ni kodi koro keto ge ni ngata modhi kanyo gi chiemo to nyalo dhi gi chiemo no magi chamne. Erokamano nyakoro Ramogi jwang waseka wiyo masani kendo waseduogo wadhi nyime. Dr. Onyango Stephen ka ina studio maro ma Kisumu. Iwinjo kanyo pach jodak ma Kisumu. Wan mana piny kama intie kanyo studio maro ma Kisumu. Waloso korgi kendo gichiwo paro mopogore opogore. Dwaro maduong' ahinya mondo sirkal owinj pachu mondo miu pesa udog e sikul. Penjo pod thoth karka. Chenro mano sepang duto gichung'. Bende nitiere geno mora mora ni ka diponi sirkal owinjo paro kata dwaro mag jopuonj Mbalariany jidhi dok koso dhi bedo mana kama ne wachake chakendo. En mana ng'wech manyabedo ni en mana luoruok e thuolo mar dweche 2 ng'anyo roneno ka donjo ng'anyo mar 2 podi kama ntiere karka. Jopuonj obed gi geno mage. Jomaseno sani neni ka kendo girito gimoro maponono nyalo bedo ka giwacho ni ero koto da ugol wadok e klas koso pod wantiere karka. Ikono gi ang'o sani sama gineni? Erokamano Cleophas. Wan e ng'anyo and kaka nakoni Secretary General emano luongo strike to kapok otieko gomono wan kaka wan members mag National Executive Committee NEC nyaka wadhi mwarom ma wawinjre ni koro wachungo ng'anyo. Koro ng'anyo nitie kendo odhi mbele kaka nakoni nyaka sirikal hona gima ne gisingo. Koro ng'anyo nitiere odhi mbele pokorumo obro na rumo ka waseyudo pesa nikech koro wafwenyo ni sirikal ni ok giwacho adieri. Jo wawinjo gima jo dak ma Kisumu wacho to an kipacha nikech kaka maseno emana some 2003 matimo degree mokwongo matimo masters na be maseno kanyo. Koro nyithindo ma some maseno kapani kata ka nitie manya bedo ni nitie weche njore to okapar mana ka maybe achiel but kiana ng'eno gin nyithindo ma gin maber nikech kata maseno kucho kwa winji weche mani oriwogi maybe gima kisungu wacho ni isolated cases but so far okapani nyithindwa nigi weche mora mag njore maginyalo enea. To ang'eni jonyuol to winjo matek ke samoro ne osego kwan ni nyathina ni dhi bedo nyaka dwe ma kama to duogo dala. Koro ng'ini ka ng'anyo ni odhi mang'eny mosude yepo mbele to mano ben garama ne janyuol. Kaka japiny mano wuoyo kuom wach mare Moi University cha. En gima lit to gigi sirikal bende makelo. Iyudo ka university katiyo to ing'ado pesa na madhie pension, ing'ado pesa madhie pay. To kaya jatelo mar university okoro pesgi to ane maduoga inyora kaka jomoi wang'eyo gisebedo matek ma gomo mwachako nyoro ni ginodo ka gisegomo sani koro gidhi dweche 2 gi bathe nyaka ne gigomo to gin kare nikech okinya bedo ni dhi tich to ng'ani ok chuli pesa itiyo ng'ani ng'ado pesa ni mar pension kaka jotuk joma ne tiyo sani pension gi collapse to collapse ni jotelo mag university mag emokwalo pes jowetegi to tabu mantie ni wan gi sirikal ma gima ne jawinjo machielo mar 2 cha wacho ni gi sani gidich gi weche mag Gachagua kiang'owa politics to the main things ok gidwa ni mondo giwuoye. Sani chief ne gikelo ka
jomatie university mag jopuonj Mbalariany dweni wadhi wito kind 6,000 nyaka karibu joma nitie malo mogik idhi ma 30,000. Mano pesa modok piny mane wayudo wakonyore godo. Sani iyudo ni ibi ng'adi pesa ni to kituo kidwa dhi osuptal iyudo ni nyisi ni pok pesa ni ooro. Iyudo ka Auditor General samoro timo report ne universities gi. To serikal gi wabunge ok nyal luwo reports gi ni to kano wach ni university ma kama pesa ma kama nolal. Girito magini chope level kaka mare moyo chope ni kore kineno ka wabunge dwano bede penye ng'iyo. Universities machalo Egerton odhi karibu higni 3 ka ichulo gi nus salary margi gilingalinga okine ka ochuno gi ineno. Koro serikali makelo gini and gini biro nikech structure magiketo gimiluongo ni IPUCCF ma wachore no dhie dowo court order gi. Mokwongo magi gin our colleagues gin joma watiyo godo ndikwa universities. Kaka sani wakao ni koro osiepa Professor Dalo obedo VC. Koro yudo ni en ng'ama nutiyo godo to en ma koro idhi negotiate kode. Sani wadwaro CBA wa negotiate gi our own colleagues. Koro serikal nyaka lok structure ma university operate godo mondo wabed ni wanyalo operate ka en Ministry of Education to mane ng'ama wa operate godo okwa negotiate gi our own colleagues. Serikal nyaka ng'i gi choko kopo ni report owuok for example ni Maseno gima kama no tim tok ber gini nyaka check immediately. Okirite kaka case mar Moi for example ma karibu bilion 6 okwalo lalo. Iyudo ka samindi koneno kaka watenu waneno kaka josiasa ma Moi kaka nowuok ka nigoyo Professor Labanairo. Weche mang'eny ma ng'ani odhi to giketo ng'atgi. To ng'atgi ni emoketho universities go. To mara kata kibire universities neno kata Kirinyaga gomo mokwongo. Ineno kama chane professor ma Jaluo. To ene mogore gi jowete ne kanyo ma odhi oyawo lweny. Embe pesa ni odhi yudo. Koro nyaka wabed joma timo gik moko moriere tir. Kamano. Serikal nyaka lok kaka adil gi universities. Adwani IPCF ni wadani mondo ogol vice chancellors kanyo nikech gimbe gin mana jotich kaka wan. Ichalo ni dhie high school ma ni koro jopuonj head teacher ema decide ni jopuonj miyo msara maromo nade. Erokamano Dr. Nyango, anga duogo ire mondo mi anga kaw paro ma itieko kar kanyo gi mede mogik nikech kinde modongo to tin yena mondo mi awinja ne paro mawuok kuom jopuonjre kaachiel koda ka jopuonj mano e sikul mano e alwora ma Kisii motelo ne ng'anyo ma bende koro nyaka sani bedo kadhi nyime. Wawinja ne ka jafwambo marwa Crispin Otieno noloso nochokonwa sauti ma kamago duolgo koro sani wawinji en achiel kachiel. Hii mgomo imetu affect sana vibaya kwa sababu sisi kama first year wakati tunaenda kukup na education system ya campus vitu inaanza kwenda different. Kwanza tulianza na hiyo funding model, pesa ikachelewa. Ya pili tukakuwa na strike. Ndio hii sasa strike ya pili tena imeanza. Like ilikuwa na supposed to kuwe na cut this evening, this afternoon, but haingewezekana kwa sababu ya mgomo. Kuna assignments tulikuwa na style kusubmit like kama hizi nye tunaendelea nazo na still bado haitawezekana. So tungeomba the government and au wote wenye wanahusika washughulikie kitu kwa haraka because we are trusting your government and you can do something to that. Kama pale tunaishi saizi unaona imefika mwisho wa mwezi tunastahili kulipa rent, so we don't know if tunaweza lipa hiyo rent alafu hatujui how hiyo strike itaenda for how long, so it will definitely affect us. Mimi ni mwanafunzi wa 1.1 mimi mwaka wa kwanza semester ya kwanza, so nachukua course ya pure and applied science, that is pure mathematics and applied statistics. Janga ambalo limetupata kwa mgomo wa pili ambao imeanza siku ya leo, mimi naona kuwa unatupotezea muda kwa sababu unatupotezea muda hii ni kwa sababu wacha tuseme tukikuja upande wa rent, juu rent
walipa kodi wanataka kulipwa kwa wakati, na huku muda tumepoteza hatujasoma. Pia itafanya tena next year turudie hii semi ambayo hatuko natarajia. Sisi tunataka tuende kwa muda wa miaka 4 tumalize darasa letu vizuri. Our national office issued a 7-day strike which lapsed last night. So today we are here to make sure that we launch our strike up to when the government will think it's wise enough to pay that money. We are even more saddened by the fact that at the end of this month, all our members, most of our members here, the list that each member is going to be deducted is about 6,000 that will go to the SHA shift thing. And we are wondering, we are deducted so much money, and yet we are not very sure to be given that we are going to get a comprehensive medical cover. So then the question is, where does this government want to take us? Jumbo wetu ni ya kuwa wazazi kokote mlipo, muite wanafunzi wetu wa watoto wenu ambao wako vyuo mbalimbali Kenya, ya kuwa hakuna masomo, ili mwajulie hali, kwa sababu wakati wataweza kuwa wanafanya vitu mbaya. Na sababu ni serikali yetu ambayo inajua inatakana kutupatia hela, lakini hawatupatii. Sio kwa kupenda kwetu, lakini unaposoma, umesoma degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, na unalipo 1,100. Sio, hii ni hujuma, sio vizuri. So ujumbe wetu kwa wazazi, julia wanafunzi wenu, watoto wenu penye wako, wakati huu tuko mgomo, hakuna masomo Kenya. Erokamano mano sigana mawuok kata county ma Kisii yuag ntiere kar kanyo yena mono miakao wach mogik e bwo dakika 2 udhi tiyo kode marom Professor kachalo koda ka Dr. Nyango mondo mi watieka e wang' sa ka wantiere kar kae. Ngire Odalo ka ndi Mombasa adani mondo mi imia wach mari mogik kotene kod paro mantiere kar ka to nitie japuonjre manie skundi ma iluongo ni Honorable Byron Akiru. Owacho ni nego bende gitimo penj chieng' tich ang'wen to ng'anyo koro ntiere kar ka. Gitimango semester koko chako ka gintiere kar ka. In gi dakika achiel kene mondo mi iduok penjo makamano ka watieko bende gi wach mari mogik. Erokamano Cleophas. Byron Akiru, penji motimo ka sirkal odoko wa tich. Wachna mogik ne oganda ma joka janamba winjo dhok mawacho busiepe wate manie Kenya mangima ni wan kaka jopuonj wagombo mondo miwa luor makende. Sani endi wawinjo ka gima ochawa luor monego bedo wedo komiwa. We are living undignified life. Kore no kwayo wakene ko dhi mbele sirkal kauno luong bura kawuono NSG wodhi kuno warito ni godhiambo wacho nango kamano to kadhi mbele kanyo ero onge doke class nyaka waneni akiwa otimore. Erokamano ahinya Professor Josiah Odalo kuom bedo kodwa bende okinyi ma kawuono. Wach mogik mari Dr. Onyango Steven ka watieko. Erokamano Cleophas. Wach mogik en ni gomo wadhi go mbele. Wasemoke kendo wadhi gomo nyaka wayud pesa. Last time nwawacho ni we are going to strike until we strike a deal. Koro wang' ni deal no en ni pesa odonje accounts marwa. Ang' wawinji gima giwacho godhiambo to sani ok wadhi winjo wach kende. Wadoneno action, and action en ni pesa odonje account. Koro ne jotich Mbalariany lecturers no nyiso maler kik idhi e class, kik non report. In fact sani nyathi onge gimi wacho gi nyathi school. Sani gimwa ng'amwa wuoyo en mana union kende gi kiwan. Koro pod dhodno sani waloro nyaka wayud pesa ek wadhi yawe. Mane wachna mogik. Erokamano ahinya Dr. Onyango Steven maen jagoro Maruasu bade Mama Seno University kachiel koda ka Dr. Professor Josiah Odalo maen jagoro Maruasu bade ma Technical University of Mombasa en Mombasa odiochieng' ma kawuono. Mane makelo wegiko. Erokamano ahinya musomo moro ubed kode achiel kachiel. Sa dakika 55
tok sang'wen dunda kabich romo sabich maro nyago ni makelo e giko nan ka kod Joyce Oduor nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masani